mane othogo bende nyotere od thieth achiel nogo ka irito timnegi bero. Weche moko nyakwaramogi en ni sirikal ojiwo mondo mi koro chuog sikunde mathoth ne jopuonjre man kod dwaro moyiedhi kata special needs. Man koluore ni lipot yango ne jopuonjre makamago nyadi mathoth thoro bedo kata thoro koso yudo ratiro margi mag somo ka oluore kod nok mag kuonde tiegruok machalo kamano. Jokanyo sekta mar somo bende koro dwaro mondo mi kaber to migi ketgi gibed maromre mana gi jopuonjre mamoko kendo gimbe giyud ratiro margi mar somo mana kaka joma moko. Watoto wote kulingana na sheria ya serikali ni kwamba kila mtoto yuko na haki ya kupata elimu bora, lakini inatakikana kuwe kuna institutions ambazo kwamba zinaweza kuwaweka hawa watoto kwa inclusive education, ili hawa watoto wanaweza kusoma. Kuna disabilities zingine inclusive education inakuwa ni ngumu mpaka wawe na special institution